e sirikal. Erokamano ahinya nitiere achiel kuom jodongo e kaunti ma Migori ma bende noloso ni iyudo ka na konagi nigi masters to masters ni otimo go dango orimbo go dongwara nikech ang'o onge mano mar tije tang' manyalo loko magi telo makare. Lovina Keni wach mane ma dimedia ahinya ka ne rawera maneno okinyi makawuono samoro en rawera mose ka ombulu kata mapoko ka ombulu nikech ka ombulu en okang' mokwongo. Mar ariyo en goyo ombulu nikech thothgi ka ombulu to ok dhi kata mane debe ka ochopo chieng' debe gino mong'ere gi dhongere kaka voter apathy. Kinyalo kawo thuolo mar loso gi rawera ahinya onage dinyisi ang'o kaka Gen Z? Mokwongo we akwongo e gimowuoye apani jotendwa priorities gi onego shift nikech giwe step 1 mar mobilization gibed gi numbers gisechore step mar 2 mar kedo ne positions gi. Koro ka ginyalo chako gi step 1 ni ang'eni mbele kucho nyalo bedo maber lakini neno kaka wachake kaka wadhini wanya hinyre mbele ka. Rawera ma nena kanidala asai wogoko kao kura mari determine future mar ji mang'eny nikech kura mari ni dhi yiero MCA odhi yiero MP odhi yiero women rep ma loso two-third gender rule cha to kendo yiero senator gi governor gini. Kura mari ni ema dhi miyo ineno ndara maber osiptal bedo gi yedhe wuog oko kao kura kendo wabi wawuog wago kura.